Oimore nyakwara magajuanga ka thuoni mar wakie chendo ni mar duo chendo mokwongo mano e dwe mar 11 kageno ni ichako dwe ni makare kata bedo ni ngaji kod kech poda kelo chochni e thoth gwenge ma pachoka ka bende kore ruoge mago ma ok mag piny owacho kachiel gi piny owacho bende medo keto sinani mane onigi kedo kod ngaji gi oro ma bende odo kwako thoth gwenge ma pachoka wamedo menyo ni mago dhiao makawuono to mokwongo magi thuond weche. The government of Kenya has made an additional 2 billion shillings available, and we are looking to work with our development partners to raise an additional 10 billion to be able to manage the current drought. Oganda jo Kenya pod yago lit mar kech kod oro. Ka jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni sirikal geto shillings bilion 10 kaka mano mabiro konye kedo gi midhiero mar ore pachoka. Koro kaka chich achako ng'wech giwegi chako ng'wech ka giluwa to pange ma gigolo ka kier matin magora piny e kaka gibiro magi giyako gichako tonga. Ji adek timonegi thieth bang' monj gi jonjore moko manyo monjo gwenge mag Mshomoroni kod Junda e Kisauni e kaunti ma Mombasa. Kama chunge ka nitiere kitemo kariyo malo ka miluongo ni ruodhi nyama giware kanyo kiwuok litare ka kidhiye en litare tinyalo yudo ni security ma Uganda iwuok ne to giriti kanyo yudo ka bordering beaches kerenwa chike ndik muje beni watiye wagikie to ei mano onge kama onego beni ngado chike ogikie. Moko kuom jolupo e nam lolwe koro ywak ni jolupo moko onore kendo keto kiewo ne chenro mag lupo e namno. Arwaki ni machiegni chendo ni nyakwara mga jwangero kamano kuom kawo thuolo mari kendo bedo kodwa chendo ni mar duol ne wantiere kod kidienjari e chendo ni okwongo wakelo ni wechego manyien ka bang'e no bedo kod twak mar chendo ni mar duol bende biro ni tich ariyo ka tich ariyo. Nyinga Lydia Okeo ka jaloko marwa en Elizabeth Atieno be thuolo matudi kodwa 3-6-9 ka bende en namba mar ote machuok wantiere mbui RAMOGITV ahinya te Facebook mabende nyawe wechegi achiel kachiel nyiswa pachi kotendre gi mago mwaikoni odhiambo makawuono machiegni. Jatenda piny Kenya William Ruto lando chenro mar choko omenda maromo bilion 10 e kedo gi midhiero mar oro kod kech masane liyo e pachoka. Ruto lando magi kanoromo e riwruok mar Kenya Red Cross norado gi riwruogno mar Red Cross ma bendo singo ni bro medo chwalo kony ne gwenge makoro oro kwako kaka Chris Owino leronwa. E chenro mopie mar kedo aching kod midhiero mar oro kod kech masani yuyo jopiny kod jamni e pacho kae, jatend piny Dr. William Ruto oyango ni piny owacho mare oseketo tenge omenda maromo bilion 2. Omenda makamano ibiro tiyogo e nyiewo chiemo ne jopiny e counties mangaji liyoe e pacho kae. Mabiro tok piny owacho keto tenge omenda mamoko maromo bilion 3.5 e chenro maket gimano e tielo mokwongo. Kaoloso e kinde nyasi mar sidhe kaka patron mar riwruok mar Kenya Red Cross, Ruto oyango ni piny owacho mare nigi chenro mong'ith mar kedo gi midhiero mar oro kuom choko omenda maromo bilion 10 ka giriwore kod jojiw dongruok mamoko. This morning, the government of Kenya has made an additional 2 billion shillings available, and we are looking to work with our development partners to raise an additional 10 billion to be able to manage the current drought and ensure that no part of our country is unfairly affected by drought, and that we manage all the food reserves.
Jatend piny onyiso geno mare ni okenge ma sirikal mare oseketo dhi reso ngima jopiny e counties 23 ma oro kwako e pacho kae. I am very confident that with these interventions, working with county governments, working with development partners and humanitarian organizations like Red Cross, we should be able to tackle this challenge. Kuom shillings billion 2 ma idhi golo kod piny owacho, riwruok mar Kenya Red Cross dhi yudo omenda maromo milion 260 e miyo jopiny kony. Kenya Red Cross bende dhi yudo omenda machielo maromo milion 340 kowuok e riwruok ma joket mwandu mag ji giwegi kaachiel gi riwruok ma jothidh mwandu ma pacho kae. The national government, as a result, set up a drought emergency team led by my deputy, and they have been in consultation with all the stakeholders from within and without. And I want to thank our development partners and many countries and individuals and organizations that have come through to help us manage this situation. E chenro mar konyo jopith mag jamni kaluwore gi midhiero mar oro, piny owacho dhi nyiewo jamni ma oro onyoso chongegi kendo yang'ogi e kar yang'o jamni mar piny owacho. Nus mag ring jamni ma kamano ibiro miyo jodak e gwenge ma oro kwako ka ring'o modong' to ibiro tero e skunde. Duol mochung' ne rito le mag bungu bende dhi yudo milion 2 mar keto pi maler ne le mag bungu e kuonde rito le mag bungu e counties man gi midhiero mar oro. We are also making 200 million shillings available to Kenya Wildlife Service so that they too can support wildlife that are dying in huge numbers in our national parks and in our national game reserves, so that they can track water and other facilities for our wildlife. Jatend piny bende olero ni chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo pod biro dhi nyime. As a government, apart from dealing with the current situation of drought, we are also making sure that we have continuous, sustained, predictable supply of food in our country. And that is why we are investing in fertilizer, we are investing in good quality seed, we have a huge program on irrigation, and we will be working with the Kenya Red Cross and other humanitarian organizations to build capacity in our communities. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapodwa manyo mago motenre kod oro nyakora mgajwang' nyithindo bende oyudre kamarach mokalo e oro mokwako gwenge mag Turkana. Jodak manyo olembe mag bunge makonyogi e gayo kech ka nyithindo bende yangore ni ngimagi ok ber nikech onge mar chiemo. Sharon Ong'ao miyo aler. Wuoth madhi e gweng' ma Kangalita mantiere e kar chung'od bura maloima e kaunti ma Turkana okiot. Kalore nyaka ikal gode gi okak e kinyalo chopo kanyo. Bang' chopo, tipo ma irado godo nyalo maki gi mirima. Ma en dala mar jaduong' Etelej. Nyithinde nitiere gi achiedh nade ma ikelo koda koso chamo chiemo makare. Oro gi ngaji osekelo ne familia mare midhiero mathoth. Kuanzia mwezi wa 8 mpaka masai mwezi wa 10 tumepata shida sana. Na watoto sana wale wadogo wa miaka 10 kurudi 5 wamepata shida pamoja na wamama na wazee. Apus koda pua Etelej. Nitiere gi higni 10 koda 13 kolwore. Poggi chiemo kuom thuolo mar jumbe adek sani. Kendo kata mana rateko mag dendgi odok chien. Kaluwore gi chal margi kata sikul ok ginyal dhiye. Jonyuol gi nitiere mana gi nyalo mar chiwonegi olemo mar bungu kaka chiemo. Ne mokoma nakula asubuhi ramoja unakula hakuna chakula ngine. Ma en chal mantiere e gwenge mantiere koda oro. Odhiambo kodhiambo familia mopogore opogore chokore ka mar toyo olemo magichoko e bungu e kor odiochieng'. Teko modong' magintiere godo en mana mar toyo olemo makamago. Watoto iko watoto hapa miaka 15. Sasa wameshinda wengine hata kuamka kwa nyumba, bado wanazidi kukaa na hakuna kitu ya kukula. Na bila wameshindwa na mnayo watoto hii boma yote iko hivyo. Kalure gi twak mare e kinde nyasi mar thundi. Gavana ma Turkana ne olieko kendo chiwo siem ni midhiero mar oro mar kech ne mienjo.
kendo ni nyalo biro kelo achiedh nade ne nyithindo. Nyaka sani thothgi ngima margi ok ni kare. Shida ya njaa ambayo ipo Turkana sasa hivi, in the next few weeks or even a month, watu wetu wataanza kufa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo tunauliza organization zote ambazo zinahusika na mambo ya humanitarian aid, tafadhali mkuje kwa haraka. Don't just fill your pockets with government money and forget about these people sitting here. Jok mahik gionyang bende kadhe midhiero mathoth. Moko kuomgi kata wuoth tamo. Thothne gijanindo mana e udi ka gidhiero odiochieng'. Agnes Ekai, miyo mantiere gi higni 65, nyap mok nyal kata mna loso. We know that Turkana is categorized also already in the alarm stage, so which means that we need to intervene and intervene quickly. As a society, we have been intervening in the different areas, but as I mentioned, there are still too many people that require this assistance, and therefore there is need to scale up. Seche ma jodak makangalita rito mondo kony ochopnegi. Apuwa gi apus ichionegi thieth mar reso ngimagi kapo ginyalo dok kendo e sikul. Jodak modong' nyalo mana bedo gi geno ni kony nyalo choponegi machiegni. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Ka waya Turkana nyakwara mgajwang wangado nyake gwenge makajiado kama jamni medo thoe gwenge makajiado kalore gi oro kwako gwengego. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi nochope county no marango chal mar wach kod jiwo kony ne oganda makono. Walter Nyambaga miyo waler mar kaka Kajiado chalo e kindeni. E county ma Kajiado, county manuengo mar jotende kod pith mar jamni. Kata kamano, gie kindeni, tik mang'we manyalo giro ng'ato ema kwongo rwaki gweng' ma Kajiado West kanyakla kod Kajiado East e kama jamni tho piny maru. Jopith kwano lal mag jamni mosetho kaluwore kod horo, kendo ranyisi ni achudhi oyieng' ka agak bende huyore. En picha maleo ni adieri, achiedh nade osebedo wendo Kajiado. Maloyo dhok 290 osetho, diek kod rombe bende chokegi ochikore, kendo hiugi otwo ma kaluwore ni lum kata pi onge. Jodak wacho ni giyiero uso jambgi e bei molwar e kinde 2,000 kaachiel kod Sh500 kata chulo geche mondo yomb kod jambgi mapod tek nyaka gwenge mag Isinya kama ginyalo nyiewe lum kod pi, to ma mana mar kondalo. Tangu mwezi wa 6 mpaka saa hii tumeanza kulisha ng'ombe, kupatia nyasi, unga. Imefika sasa wakati ambaye hata hatuna chochote. Kile tulikuwa nayo kununulia hizi mifugo chakula imeisha kabisa, na hakuna mahali tunauzia. Sasa ng'ombe imeteremka bei, hata tunauza ngiri tunapeana bure na itakikani. Sabich kod deka par kod adek, Rwadh pur temo kokni gi chung kamoko to iso ilori mondo many godo chiro, to karomo saa 6:30 Rwadh ni osetho. To kende jodak ni kod kwayo makende ne piny owacho. Tumepigwa kabisa na kiangazi, hata saizi ng'ombe zimekufa mingi. Pia hata kuna boma tulikuwa tunataka uitembelea hapa, kuna misoga, ng'ombe zinakufa hata mpaka wa saa hizi. Naangalia kwa sababu masoko yameharibika, kulete kitu hakuna kitu anakula. Ng'ombe anapatikana ngiri moja na hiyo ng'ombe anakufa. Ni heri kuangalia kwa serikali, kwa sababu hiyo ni ngumu sana, kwa sababu kiangazi umekuja Kajiado sana. Kaluwore kod horo mokelo lal mathoth, jatend migawo mar pur Mithika Linturi kanyakla kod gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku ochopo chwoyo wang'gi achiedh nade mokwako jopith ma Kajiado. Linturi okoni piny owacho chwalo omenda maromo Sh350 million mar jolo lal kod nyiewo jamni moko mapod ni kod thochgi kaka yor chiwruok ne jopith kod jodak. Serikali ama rais ameamurisha treasury ikatoa pesa
ya kuanzisha hiyo program ya offtake shilingi milioni 350 kwa KMC kuweza kununua hizi ng'ombe zenu. Na basi tunaomba serikali kuu, washikadau wengine, tukishirikiana pamoja wote, pamoja na serikali ya kaunti, mujue tunapata mazungumzo, tunatafuta mbinu na namna ya kuweza kuwasaidia nyinyi. Msione kama hata sisi hatujui hii shida mko ndani yake, na tuko hapa kwa sababu bado tunaendelea kujaribu kutafuta njia ya kuwasaidia. Kata obedo ni moko kuom jamni mathoth iwang'o, kendo iwito, ywak nitiere ni bende nyidho makoro chako ndong' nyalo reso gi midhiero mokwakogi. Kwa hiyo tunaomba serikali kama kuna msaada naweza kutusaidia kununulia hizi mfuko iache kukufa bure, ama tufungulie Kenya Meat Commission KMC, and at least kile tuko naye tupeleke huko tupate pesa kidogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa Ramogi oro kwa konyaka gwenge mabe ni paro ni gin gwenge minyalo ng'i kabende indwaro konya inyamago motenre kod mago mag chiemo. County Manakure na chiel kuom counties mayande ineno kaka mago mareso Kenya gi chiemo. Makmana ni sani oro loko weche ataro kendo jopiny moko kuom gwenge ma Naivasha e county Manakuru medo ywago kech. Flora Tieno miwaler. Boma ma Naivasha en achiel kuom od bura ma county Manakuru ma midhiero mar oro okwako ahinya. Wards aboro mag county no koriw gi wards ariyo ma osebedo kagolo chiemo e county no gi sani omedore e kwayo chiem kony. Ja od bura ma Naivasha Jen Kihara bende lero ni ng'eny familia mag kar chung od bura no osebedo kanindo kech kaluwore gi nok mar koth ma oseketho cham. Kihara ne okwayo piny owacho okel kony mapiyo ne jodak ma kar chung od bura no ka nok mar pi kod chiemo medo kelo achiedh nadi. Mahali hata kuna kuanga chakula. Unajua watu wa Naivasha tunapata chakula kutoka Maela na Ndabibi, lakini sasa hata huko kumekauka. Tunajua ile chakula imekuja ni kidogo sana. Kwa hivyo ni kuomba kila mtu ambaye akona kitu anaweza peana ama share na rafiki na yule hana, wajitokeze tusaidie watu wa Naivasha jameni. Serikali ilete chakula kwa wingi. Naivasha tuko watu wengi sana. Kuna tabu sana ya chakula. Atupati kama mimi ni mgoto wa mguu, hata hakuna pahali natembea. Tumekaa kama slabs. Hii ni slabs ambayo tumefinyana sana. Ukienda uelekee huku ingie ndani utakuta sio tofauti na kule Kibera. Na hata ni zaidi ya Kibera, manake unaweza kuta kutoka kwa mlango kwa nyingine unakuta hiyo ni choo. Hiyo naona kama ni kitu inaweza leta madhara kwa hii watoto yetu. Magi timore kinde mang'eny counties mathurka ywago midhiero mar oro ka piny owacho medo jiwo ji opidh yiende e yor gayo midhiero makamano. Climate change is a reality that we must live with. Kwa hivyo tunataka tupande miti, na mimi nimesema ya kwamba kila sehemu ya Kenya, ili tuhakikisha kwamba tunabadilisha mazingira, tuendelee kuwa na maji, ndio huyu mama Alice aweze kutusaidia na dams, na nimeshapatia yeye instructions. Tunajenga dams ya kwanza 100. Jalony e weche alura Laktar Mutitu ne ogolo paro ni piny owacho onego yang kit yien ma jopiny onego pidh, kendo kwayo jopith manyo yore mag duoko piny lal mag yien matindo ma ipidho. Another very important area is making sure that we plant the right trees at the right place. This is called tree species site matching. The planting of junipers, planting of mutarakwa and other trees in this area is the correct thing, so that we do not plant trees that are not going to survive in certain areas. Magine owach e county Manyandarua ka senator ma county no John Mithu okwayo piny owacho omed omenda ne duol marito weche bunge kachiel gi jotim nonrogo e yor konyo medo yien ma ipidho e rito alwora. We want to give more resources to the Kenya Forest Services. We want to give more resources to Carefree, so that they're able to give tree seedlings to individual foundations. We want to help Carefree and Kenya KFS in terms of resources. They should have enough resources so that they have enough seed beds to provide enough seeds. Kinde ma oro medore e gwenge ma pacho ka kony mar
kamano geno koro ntie kante nentere kor lwasi no bedo kod lokruok odiochieng' ma kawuono no ka ahinya boma ma Nairobi no ka koth no chwe Nyakwaromuga Jwang' geno ntiere ni kor lwasi nyalo bedo gi lokruok mondo ne kaka inyala lok wach ni mar ngaji kod oro. Kata kamano winjo gi iti pidh yien kumora mora ma intiere nikech lokruok mar kor lwasi to kwako piny ngima kendo mano achiel kuom yore ma bende nyalo konyowa kedo kod kech e kinde mabiro. Samuel Oyugi mantiere Oyugis wacho kanyo ni weche manyien ka ntiere Kisumu kendo wacho ni kaka pile entiere chendo ofwane joko Yugi te Collins Mondi mano japolo kantiere Siaya County wacho ni ntiere kod chendro kamano kuom kete mana ka chendo ni mar duol. Kefa Odongo bende wacho kanyo ni entiere Nairobi Ruaraka kendo wacho ni en wuoda wendo to kete mani Ramogi TV ka jamta wuoda wasi bende wacho ni ena wasi boda Ramogi TV chopo wasi boda yo makare odhiambo makawuono. Bernardo Pole bende wacho kanyo ni en bende entiere kai chenro ni mar duol. Agrimola bende wacho kanyo ni en bende en bar chando mano kanyo Bonde County Masia okete mana ka Ramogi TV bende ndiko no anyiswa pach Nyakwaromuga Jwang' kata kamano ngaji ok en gima ikao tiketo ni en gir jomoko. Miyo Nyakwaromuga Jwang' kineno ka wadu ntiere gi dwaro to intiere go nyalo konyo kaka inyalo. Wakao yo matin kata kamano waduoko kod weche mathoth mana bang' yweyo ni. At around 7 my wife alianza kufile yo labor pain. Robert Omondi oyudo thuolo malero midhiero manokelo tho mar minode e osiptal mar Mama Lucy. Modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre ka 19 dwe mar 11 higani kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive securing tomorrow. Balvinda Pandey wan wabiro duoge odne. To ka waduogo, wan wabiro duogo gadier. Ana wuon emano tich ma wito woko. Nikech an gadier ni ok bi duogo kae kendo. Mama sai wachna wacha adier. Ino kinyal pando adiera te kuom jodalau. Ane mana nyuoli Bihat. Nyakingeni ane mama ni. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Have doodles taken over your home? Hey,
I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodoos. Get Bolt insecticide today. Machiegni kendo nyakorom ga jongero kamano kuom medo kete mana ka RAMOGITV wadhi mbele kod mi weche go manyien chenro ni mar duol. Kwa dhi mbele wang'eyo mago motenre kod somo kama nengo man malo ma chenro mar somo mar CBC onge matiegruok makare ne jopuonj kod rem nywando pach jonyuol eloso chenro no gine moko kuom ywak ma oganda ma Migori opedho nyima put manyocha ochuogi ne nono chenro no mar somo. Jafwambo jo Juma miyo walerno kaka limbe marapudno no timore Kisii. Tok kinde maromo dwe achiel bang' ka jatend piny Kenya William Ruto ne ochuogo kamiti marango chenrono mar somo mar CBC. Kamiti ni ne ochako romo kod oganda mowuok e migepe mopogore opogore mar kawo pachgi ka otenore kod chenro ni mar somo. Kaunti ni ma Migori en achiel kuom kaunti ma kamiti ni odiochieng' ma kawuono ne ochako kawo pach oganda ka otenore kod somo ni. Wakwayo sirikal mondo kuongo teme chenro moro mar temo gini kamoro kata ka gielo skunde manok e Kenya mangima mondo kuongo time mondo gini giri nyalore eka mondo gikete obed kare. Nyithindo pod tindo makida wach nyathi mondo jahiga 12 owuothe distance mar kilometers mar 3-4 pile ok obinyalo biro junior secondary obedie sikunde magisomego mondo gitransit e senior secondary ka koro genjo motegno. CBC curriculum otek ne nyithindo kendo nwagombo ni reforms midhi kel obed simplified. Moko kuom paro mane ogol kod oganda mawuok e migepe mopogore opogore ka otende kod somo ni mar CBC en mano moting'o nengo mamalo ma chenro ni mar somo onge marikruok makare mar jopuonj kaachiel kod mamoko. For me, it's very unfair if the government discriminates about equitable distribution of resources in terms of capitation by discriminating against the so-called private schools. And the costs of CBC, a huge issue that been raised with us. We have had submissions and suggestions about the transition. We have had submissions about teacher preparedness. We've had submissions about parental involvement. Oganda gi wuok e migepe mopogore opogore wach ni chenro ni maso ma CBC en mano maber mokalo kendo de gier ni mondo koro dhi nyime ka dwaro margi en ni mondo koro los kuonde go makoro kelo pek. Kendo wan ga yie ni ka sirikal okawo thuolo mo involve jogo molony e yore mag somo to gini biro bedo maber kendo biro kanyo oganda. Kik sirikal time makosa mar gikethe wayie kode. Puonj thin awagombo ni mondo med jopuonj mondo ndik ji obed mang'eny mondo opuonj nyithindo. Jokanyo marwako ma jopuonj kupet kaachiel kod mano manat abende ne ochopo e romoni ne wan jopuonj nyaka koro kete dier chenro ni wane gin owuon ema gikete tim. Kata nuwamba gi CBC e polo tukele piny ka ng'ama biro implement CBC no en japuonj. Koro ka weche mag jopuonj ok ng'i malong'o to kata noa ne polo ma Yesu ema ne chea to pod ok obedhi maber. Kamiti ni makawo pach oganda ka otende kod somo mar CBC ne osingo ni gidhi neno ni pach oganda duto koro nywandi e seche ma giloso lipot margi. We've even gotten materials that have been made by CBC kids that have been given to us by a parent. So all I can say is we are extremely grateful. Oganda moko migepe mopogore opogore ne ochopo chenro machal kod mae koro osegolo pachgi ka dwaro margi maduong' en ni paro magi gologi koro bende dhi onywandi sami kelo lokruok e chenro ni mar somo. Juma, Ramogi TV, Migori. Haya, kwa dhi mbele nyakora mga juang jadek dhi nyime kod yudo thieth kar thieth ma Coast General Mombasa bang' kweth jonjore monjogi e gweng' ma Mshomoroni to kod junda e kar chung od bura ma Kisauni County no ma Mombasa. En gino makoro kelo luoro mokalo ne jodak makono e wirochruok mar arita. To kaka jafwambo mar Mombasa Joja Okolero, jodak dwani obila oti kanyakla gi jodak mar tieko timbe njore e alworano.
Wuok e ode mantiere Mshomoroni Mombasa kogwen kar sa 11 kodhi ya ohande mar hotel ka en owuon to okia ni nodhi rado gi kweth jonjore momanore gi bete pelni kod arunge mane kiyo jogo ma mondo dhi e tich. Achako ng'wech giwegi chako ng'wech ka giluwa to pange ma gigolo ka kier matin magora piny e kaka gibiro magi giyako gichako tonga koro lwetana giyageng'o ga wiya eka opanga lwar e lweta. To kata bang' goyo bade piny kane oseneno ni ne gin dhano mohewo auchiel mane ok onyal ii godo, Joane Soyo masani dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Coast General Mombasa koni ne gikwale eka gichadhe nyadinwoya. Kapok gichako tonga kech aseneno pengni anyisogi gikaw gima ginyalo kawo. An gi sim to an gi pesa to koro gikaw sim gikaw pesa koro kendo gichako tonga. Okay, so he has a lot of cuts. He has facial cuts. He also has cuts on his head, on the scalp. Those are going to be really difficult to suture, but we have a really good team in Coast General. He was bleeding a lot, and we've given him medication to stop the bleeding. We also want to take him to theatre so that we can stitch him. George Otieno modak e gweng' Majunda e Kisauni bende koni ne omonje gi kweth rowere kar sa 3:30 motieno ma piny rugo kawuono e seche mane owuok e kibarua kodok e ode. Nyoro kar sa 3:30 kawuok e tich to nyaromo go jende moko moting'o pange to gichako mana beta ginene goya go pange ginene garungu ben nyaduga podho piny bang'e gi kwalo ginene sim gi pesa manan go to nduru mana go dichiel chande jirende nyowuok bugerengo. En gino makor jotelo e alworano ma Kisauni koni nyaka to koro jotend arita kawo matek mar kedo gi kweth jonjorego mikoni gin mana rowere ma pod tindo. Ni muhimu sana ili jambo la security liangaziwe kiundani zaidi kwa sababu mabadiliko inaanza na security. Mwananchi lazima arauke akatafute riziki. Na ikiwa narauka kwa mwendo wa saa 11 kama hiki kitendo cha asubuhi kimefanyika na usalama hakuna, itabidi sasa sisi tuchukue jukumu ya kuanzisha mambo ya sungusungu na tujilinde sisi wenyewe. Kwa usalama huko kwenye tunaishi si mzuri, kwa sababu 2 weeks ago, not 2 weeks, 1 week ago, wale vijana waliwasili hata pale kazini wakadhuru mama mmoja wakawa wanaelekea kufika kwa ile biashara yangu. Moko kuom jodak ma Mshomoroni kata kamano nyiso luoro magen godo e fulo jonjerego kata obedo ni ong'egi e kor gwenge nyaka e ute magidakie. Kechiro ka ng'ato itong'o sa 11 odhiambo ting'e ng'a motong'e no kendo ineno ng'a motong'o wadu no inene kama ni en ng'ane motong'o ng'ane to kidhi ripote idhi wacho ni ng'ane motong'o ng'ane to kiny gokinyi yudo ka ng'ano ntiere kanyo kendo konini mana winjo ne ula. Okang' mar piny owacho wito kuchande chenro mar kazi mtaani gikoni en achiel kuom gigo majiwo rochruok mag arita. Tunaona serikali kuu na pia rais ameharibu security kila mahali hadi mtaani kwa kuondoa kazi kwa vijana. Sasa hawa vijana aliosimamisha watafanya kazi na hajawapangia watafanya nini? Anafikiria watafanya kazi gani isipokuwa ni kushika wale ambao wanaonekana wanaweza kuwa na kitu wamnyang'anye waende wale. Magi timoreka kwa natamalo maduong' mag jodak ma Kisauni koni gisekalo e lwet kweth jonjorego eko magidong' kod mbala kata lalo mwandu. Ni kama wanaingia sana vichochoroni na kutemu watu wanaotoka saa 11 kwenda sokoni, huwa ndo wanavamiwa wanakatwa. Hata mimi nikiwa mmoja wapo nishawahi katwa panga nikienda nyumbani kwangu. Hata hivi ninavyoongea nilipokonywa simu mchana ilikuwa ni saa 3:45 asubuhi nikiwa naenda kazini. Vijana walinitolea panga na wakachukua simu. En ywak mag jodak e alworani ma Kisauni makoro dwani piny owacho owuog oko motegno mar kedo gi jonjore machalni sani kendo ochako sieko kendo hangaisha jodak. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakoromogi jago mayande wito minode bang' konyore osiptal ma Malusi koro olero sigande e nyim komiti mar od bura mar Senate ewi kaka ne giromo gi masirano. Robert Omondi olero ni nyau manonyisi gi osiptal ma Malusi no okelo tho mar minode bang' nyuolo rude. Wycliffe Oko miyo aler. En lit ma omako wuoro. Lit no omako Robert Omondi
Jalo mayande minode othoyo magalagala, tho manyaka sani chichni ne okel gi nyau mar jochiw thieth e osiptal ma Mama Lucy Bole Nairobi. Mosenindo Morina Nyango ne oyudo gweth mar rude, to giko ne chunye ne ochot bang' nyuol kendo dang' ne osiptal. Nikamwita akamwambia nurse, kindly kuja uangalie mko wangu hii dawa imeisha, ni kama imeisha, so damu there is a backflow of blood inarudi sasa kwa pipe inarudi juu. So hapo nimepea ni attention alipita. At the same time nang'ang'ana huko na mtoto pia nyanya. I'm trying to cover the other one. Damu pia ndio ameanza kutoka. Then second round akapita sasa Kocho Mokangundo. And we have taken him to Mama Lucy Hospital. But please, can you hurry up? Because nobody will touch your son if no relative gets there. Ma timore e seche ma kamati mar thieth e od bura mar Senate temo chiwo geno ne familiago ni gibiro yudo ratiro. Our constitution is very clear that nobody shall be denied emergency medical treatment. Bado tutawaalika ikifika mahali mtahitajika, ili tuweze kusemezana kwa pamoja na wale wote wanaohusika, ili tuweze kuhakikisha haki imepatikana na pia kuzuia maafa mengine katika hospitali ya Mama Lucy. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Ramogi chenro en duolero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV kwa medo keloni weche manyien. Nokaelisho Odhiambo wacho kanyo ne piny owacho nego ket maino e kunyo yewni e pacho ka, kendo ongi ket ji oti gi pi ongi kaka inyal ti gi pi maluwo Rivayala. Prince Juma Msafi wacho ni embe entiere kae chenro ni okete mana kae entiere Alego Ndai, okete mana kae Ramogi TV. Aneno bende kanyo ka Jaramula Onona babake Shaniz wacho ni en wach mar fertilizer ni giwinje awinja to poko chopo e gwengego ma Ramula, kendo wacho ni wach fertilizer giwineno mane sasa. Mwalimu Mose Derutaya mano Justus Okumu kachiel gi Pastor Elizabeth wacho kanyo ni gikete chenro ni Odhiambo makawuono, kata kamano giwacho ni chal mar oro sani dwaro mana lamo, kendo wacho ni Nyasaye kende manyalo konyo ganda jo Kenya seche bende koro piny chal kama gintiere county no ma Homa Bay. Agri Mola bende entiere kodwa chenro wacho kanyo ni entiere Bondo, en bende entiere kanyo ka Maxwell Van Lack Tobias wacho ni entiere Karungu, oneno chenro ni Maler kanyo wacho kanyo ni entiere kodwa chenro ni Madu. Richard Mary benane ni kanyo kiwacho ni in bende kete mana ke Odhiambo ni e chenro ni mar duol. Kabende Kefa Odogo bende wacho ni enbe entiere kodwa Odhiambo makawuono e chenro ni. Kato wacho ni wach CBC ni to pod pek mokalo, kendo wacho ni gini mono kata jonyuol nendo nikech beche pek mokalo ne jopiny. Ndiko na nyoko na Monga Juang Engineer Lazaro Kanyambo kwacho kanyo ni wach mar kich oken gima wendo e pacho ka, kendo winjo bed ni piny Kenya kara sirikal neno gima timo, ok ne gibi bedo ni relief food kata chiemo michiwo nono go ntiere seche te. Kata wacho kanyo ne giwere kod mbaka migoyo to gitine jo Kenya kaka no singne nyoko na Monga Juang. Mago gin mana moko kuom paro mogol, kata kamano wakoyo matin to kwaduogo waikoni mathoth korewo koda kama. Kama chunge ka nitiere kitemo kariyo malo kama iluongo ni Ruodhi Nyama Giware. Kanyo kiwuok litare kake dhiye en litare. Tinyalo yudo ni security ma Uganda iwuok ne to giriti kanyo. Yuaruok oneno e kind jolupo kama koketo kiewo e nam. Modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre ka 19 dwe mar 11 higani, kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive securing tomorrow. Wuond koda ndhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya sasa. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wananyuola
achiel. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Machini kwenye nyakora mga jongero kamano kuomedo kete mana kera RAMOGITV wadhi mbele gi wechego kama jolupo hedho wath malitare kar chung'od bura ma Suba North County ma Homa Bay dwani bad migepe mag piny owacho mochung' ne arita e nam lolwe okawo okang' mar chik ne jolupo maketo kiew mag lupo e nam kendo rocho chenro mag lupo ne jowetegi. Jolupo go ywak kaluwore gi kiew machika oko puodho ma jolupo mawuok e moko kuom dhowedhe mag kiewogo osebedo ka ketonegi. Jafo mara ma Homa Bay Alia Beach miwaler. Jolupo e dhawath malitare e Suba North ogolo ywak margi e wi midhiero magiromogo e kinde magidhi nyime gi chenro magi mapile mag lupo e nam lolwe kaluwore kod kiew mag lupo ma oketnegi e tok chik kod jolupo wetegi mawuok e dhowedhe moko magikiewogo. Giwacho ni ok onego bed ni jolupo matiyo kod nam lolwe bedo kod ywaruok kendgi giwegi e wi kiew mag lupo e nam lolwe, to apisas mag arita kwe mawuok e piny libamba ma Uganda bende osebedo ka chandogi. Makosa mwaneno kabisa ka wan joma lupo e litare ka waromo gi sida moko e nam ka. Kar last time yudo ka bordering beaches kerenwa chike ntik mumje beni watiye wagikie to ei mano onge kama onego beni ng'ato chiko gikie. En ni koponi sedo ng'ato timo chiko kamoro, you just give me a space mondo yak many kama chile chikie wawinjore. But kocha kwawe mano kadi nitie minyalo kony godo jolupo mondo jolupo bende odag e ngima maber kaka joma tiyo kata mane counties ka joma tiyo mane kuonde ma oko to nego ben sirikal kony mar security marwa mar lupo ok ni maber nikech Waganda mako wanyake tiende ka to antiere kod kwayo modern fishing method ma en fish cage nyalo timore e namwa ka. Akwaye kaka jalupo ni mondo me okaw chenro no mondo odonje kaka government kaka county government mondo gilosnwa this project mar fish cage obed ni mar county government magikelo ne BMUs mondo mi ondik yawa. Jakom dhawath malitare Ochieng' Pero okone gisebedo ka gineno pek e kindgi kod jolupo wetegi mawuok e dhowedhe magikiogo mamiyo chenro mag lupo osebedo ka dok chien ka gidwa ni obila mag Kenya Coast Guard manoketie nam ojiwnegi yore mag arita kwe mondo chenro gi mapile mag lupo kik bed kod ng'ikruok. Wan gi kaka security menam ka gisane omena no dok chien omiyo kwaringe na mamalo kana kama chunge ka nitiere kitemo kariyo malo ka miluongo ni ruodhi nyama giware kanyo kiwuok litare ka kidhiye en litare tinyalo yudo ni security ma Uganda iwuok ne to giriti kanyo. Koro wasebedo gi chandruok nikech sani wagone mana Nyasaye erokamano nikech omena modok chien ni omiyo jo ok maki to komena dhi wuok auka ne to wan gi chandruok mar meko. Koro wakwayo sirikal mantiere madhi mbele matiyo mabwa sedonjeno ka nitiere okenge moko maginyalo konyowago to gikonywa kaka jolupo mondo mi wan bende wabede jomoko makata kopo ni ng'ato dhi kamoro wach ni mache jalupo tiwacho ni mache jalupo adier. Ok ibed jalupo e dho nam tibedo jalupo nyaka e dala kopo ni wuok kaka idhiye. Jakom ma ochune patrol e nam lolwe gi e kaunti ma Homa Bay William Onditi to kwayo jolupo mondo ti gi kwe nam lolwe ma ok gibedo kod tungni ka okoni koko e wekio mag lupo nyalo kelo kata tho e kind jolupo. Kendo
wayudo views mag jolupo malitare ka gin kod ywak ni nitie mipaka moko moketnegi e nam mamiyo ok ginyal tiyo tijgi e yo mowinjore. Adier namwani kaluwore kaka tin wadwaro mani mondo mi jolupo lupi e yor kwe maonge koko mang'eny, nikech koko conflicts mang'eny nyalo kelo lwar mag jolupe nam kendo nyalo kelo thoe ma oyaye e nam. Ok wadwar gik machalo kamago, kech wan gi nam matin to wagando dino malo, koro wadwa ni area makani watiye gi kwe ma ng'ato ok oketho gir ng'ato. Kiewo moko ma jolupo mosebedo ka tiyo gi nam lolwe keto e tok chik osebedo ka kelo fwere kind jolupo ma tiyo gi nam lolwe. Kwayo manitie en mondo kiewo ma kamago ogol oko mondo jolupo odhi nyime kod chenro mag lupo maonge koko kata matin. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi report mokelnwa gi Alia Beach makelo e giko mar weche manyien mag duol. Anyisi ni chenro nigi tere kod kidienje ariyo. Achiel en mano makelo ni weche manyien kamano, mar ariyo nyakoro mag ajwang' twak mar duol biro mana thuolo machuok bang' ma. Kete mana ka Ramogi TV nyinga Lydia Okeo. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Nyekwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Chenro marwa mar duol koro dhi mbele sani. An kod Honorable Moses Kajwang', main senator ma Homa Bay. Penjo moda penje en ni kaka ipedho jotend migepe mogwel sani e od bura. Be penjo go dhi e wang'e? Be gin penjo manyalo kelo mondo mi ji ong'e ni jogi gin joma chal nade, koso magi to mana rubber stamp kaka dho ngere luongo mar od bura? Mane penjo moda penje. Kasto bende jo county bende owinjo kosebedo ka ywak ni omenda ok dhi yo makare. County ji chiegni go kor nikech gimanyo mana pesa ma kojolo mondo mi gichul ji, pesa migero godo ndara gi hospital, pesa